Ramogi juang oyawre kendo machiegni wantiere karka e chenro mar mbako romo chako ten mbaka moda goyo kodi mana mos mayom higni ariyo osekalo osebedo nade an gi siganda kaka da chako ang'eni kamoro iketo kacha ni ang'o osebedo ka timore jok mage mosebedo ka komako badi jok mage mosebedo godo mago sigana minyawinjo kuom jofwambo mantiere ka matieko Ramogi TV to koro jogo mosebedo ka luwo Ramogi TV ka gintiere dala ka gintiere pacho kane Ramogi TV ochako geno margi ne geno mage luoro mage ne geno mage ni gini bedhi chung kosoyo mage mbaka madago odiochieng' ma kawuono nitie jogo ma osedo tiegruok mopogore opogore kokalo weche mag ohala weche mag tuke kayudo weche manyien e konde duto wabedo kod ng'eyo kendo wamedo lony magwa kawuono wabedo kae ka watwak adhi bedo ka achiel kod nyawadwa an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Tisango arwakini machiegni nyakwar Ramogi juang nyinga Joyce Oduor ka okinyi ma kawuono odwa tayi twak otudore kod higni ariyo nyaka ne chak TV mar Ramogi to mbaka mwagoyo okinyi ma kawuono wagoyo mbaka makamae kod Rawere kata Rowere mabende osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono mar mondo mi wagoane mbaka Rowere bendo nyiswa ni higni ariyo koro nyaka ne TV mar Ramogi chak tiyo achiel kachiel osebedo komulo ngima Rowere e yo machalo nade to ponono gin chenro mage ma Rowere ohero makelo negi lokruok mopogore opogore manyalo miyo kata kit kaka gidak pile ka pile bedo molokore mane momiyo okinyi ma kawuono mana kaka Cleophas senyisi wantiere kae Cleophas kod Rowere adek wantiere kod yawuot lu adek kachiel kod nyilu adek kata kapok wanyiso welo mar mondo mi ofulre iwacho ni intiere kod sigana mabor akia ni sigana no iwache kae kose tok tent kono iwacho ni chieng' ma kawuono ok en mara kawuono wada wija Rowere gitimo nade nikech bende okunya bedo ni wawere ahinya gi higni moko mathoth ahinya an kuom wacho adier kana winjo Ramogi TV obiro nang'e maben wayudo platform mwanya bedo ka wawache dhowa e yo makare kendo wawinjore kendo watudore kendo en sigana maka wanyiso achiel kachiel wang' jowi ka Joyce nen mor mara ni jogo mantiere dala jogo mantiere pacho mapo nono ok nyalo yudo thuolo mar winjo malong'o e yo makare dhok machielo mitiyo godo e wang' jowi mamoko mondo mi koro giyudego gi dholuo maginyalo winjo kendo kata ka jofwambo dhirgi wanyalo yudo sigana maket kod mano ne morna kendo kana yudo thuolo mar donjo iye ka ne en gimoro mana paro ni ka chake to koro wadhi adha kode mano e yo makare mana nus kata chakruok mana mare tiwacho ni sigana gi duto kama gintiere nitie ng'ama omako kata ng'ama gini tucho kendo donjo ne yo moro ma opogore opogore chenro mopogore opogore mag Ramogi TV ka ichako gi mag Jumapil donjo wuok tich ring kendo michop Jumapil gipogore to bende Joyce nyakwar Ramogi nyalo penjre ni kochako odiochieng' chenro gi chal ga nade chenro ok chak ga gi rupeny odiochieng' sa 6 otieno kochopo ni ka ineno Ramogi TV ibo neno weche manyien kendo kanyo matin kitieko mano idonje mar ruoth opaki ruoth opaki no biro nyaka sa 12 sama koro wachako chenro mar rupeny kod mbako romo mano pile ka pile wuok tich nyaka tich abich mano kinene kanyo kaka oringo ga pile ka pile kae to bang'e rupeny kod mbako romo ringo nyaka sabich kanyo kochopo pado manyien donje winjo thumbe manyien mantie kar kacha kae to bang'e yudo weche manyien ma sa 7 kata inyalo nuoni chenro moro mantie diere kacha chenro minuoyo kanya kor Ramogi juang uting'o macha mar kaka mara 111 mikelo kod James Rabala Kwasi cheng owadgi Rajabu mabende nitie kar kanyo gino mantie machielo minyalo nuo kanyo nitie mar ohala gi mwandu mikelo kod Lydia Okeo kachiel kod kama moko mar Nyakochia mabende inuoyo karka tedo gi chiemo cha bende inuoyo ga chiengeso ka ineno kacha Jumapil chiengeso kangeso to kopogore gi mano pile pile sa 7 nyaka sa 8 wantie kanyo kod weche manyien kachiel kod ka chenro mar mbak ndalo mabende korumo sa 10 ngomo wake donjo to kotieko ngomo wake sa 12 nyaka sa 1 penje laktar nitie kacha ipuonjori weche mopogore opogore ang'eni mai kod mathoth pontie moko bende matimore nyaka otieno Joyce to kopogore kata kod mago matimore otieno Cleophas wang'eni wanyalo nyiso joneno mago chenro magwa machakore chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich mano pile ka pile okinyi nyaka godhiambo wantiere kod weekends bende wantiere kod chenro mopogore opogore kanyo chieng' mano chiengeso wantiere kanyo kod chenro mar rogo mar nyithindo mabende oket tenge mar puonjo nyithindo weche mopogore opogore to bende nyaka sani wacho ni kokale chenro no mar rogo mar nyithindo mathoth
e alwora marwa nyaka sani koro osebedo ka puonjore dholuo kaluwore kod chenro mar rogo mar nyithindo ma gisebedo ka gineno achiel kachiel e TV mar Ramogi. Bende wantiere kod chenro no mar Injili Ngima mwaneno chieng' ngeso e TV mar Ramogi. Injili Ngima thothne kelo wendego kata kelo puonj mago mag jo adwen. Chieng' Jumapil wantiere kod chenro no mano mar Injili Kalo ma bende itayonwa kanyo kod Ken the DJ, wantiere kanyo kod Brother Bernard kaachiel kod Roda Nyako Kitmo. Mano chenro ma bende en mar pako kaachiel kod dendo Nyasaye mabiro no kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Omiyo ok waweyo ng'ata ng'ata oko e chenro magwa duto mag Ramogi TV. Kata kamano mane mbaka mwadwa goyo kinyi ma kawuono wawinja ni to rowere mwantiere godo gin to chenro mage ma nyaka sani ginyalo wacho ni oseloko ngimagi e Ramogi TV. To Cleophas, e kinde ma wahingo higni 2 wan kaka Ramogi TV bende waikono joneno magwa chenro mathoth e kaunti ma Homa Bay. Wabro bedo kwadhi achiel kachiel nyaka Sena Level 4 Hospital kama jafwambo marwa Alia Beach nyaka sani nitiere kuro mar mondo mi olos kod jopiny. Onginyiswa ni nyaka sani gisechopo Sena Level 4 Hospital to gintiere kod geno mane e kinde makoro watero chenro mar thietha mano manono kata free medical camp mabende biro bedo katimore Sena Level 4 Hospital ochakore okinyi makawuono kendo biro bedo kodhi nyime nyaka saa 9 mano mamidhiamba. Ken wadhi Rabich mondi kosewelo fulre mondi Cleophas. Lore ni koro wayuda Alia Beach en ready koso wawe Abich oikore. Abich oyawre Homa Bay uchiewo gi chenro mopogore opogore. Okona laktejo sechopo aneno ka oganda ndikore to maduong' kaka wuono en odiochieng'no mabende ntiere thieth mano maonge chudo. Ramogi TV koro bago wechego mag thieth tiende nang'o nyaka sani chal mar wachan mane kato bang'e ang' waduoge studio karakae mondo wadhi ani nyime gi twak kotenre kod gino bende madhi nyime kanyo e kaunti ma Homa Bay. Ali erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wantiere Sena Level 4 Hospital mantiere Suba Central Sub County e County Homa Bay kandi. Mana kaka wacho wendo Ramogi TV dhialo higni 2 mar bede yamo nyaka ne chake kendo en chenro mwachako kawuono mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jodak mowuok e chula mfangano kar chud bura ma Suba North kandi kaachiel kod alwora mare jogo mosebedo kod tuoche mopogore opogore beyudo chenro mar thieth nono maonge chudo ma koro chan kod Ramogi TV kaachiel kod jokanyo mamoko kamoting'o MSF riwruok mar MSF bad migawo mar thieth e sirikal County ma Homa Bay kandi kar tiegruok mar KMTC mantiere boma ma Homa Bay kaachiel kod riwruoge mamoko ma bende siro chenro mar chiwo thieth manono ne jopiny ma sani koro Ramogi TV obago kaka achiel kuom chenro ma en go mar dhialo higni 2 mar bedo yamo nyaka ne chake Ramogi TV e pacho kaendi. Gi sani gima dhi nyime Cleophas neno ka oganda oseyuoro mathoth mokalo jodongo de nyithindo kaachiel kod joma nitie kidienje mopogore mane kod tuoche mopogore ma ibro chekgi kendo migi yedhe nono maonge chudo kaluwore kod tuoche mopogore opogore mosebiro ka chandogi kamoting'o tuoche mag malaria, tuo mar presa, mano ero mar sukari kaachiel kod tuoche mamoko ma bende osebiro ka chendo e alwora niendi kendo en ibiro tim pim kaachiel kod chiwo yedhe nono maonge chudo ne jogo eko mibiro yudo kod tuoche mopogore opogore masekwano goendo kendo wan ka kod jolony mopogore opogore mantie mang'iyo tuoche mopogore wan kod lakteche kaachiel kod nurses kod jochiw thieth mamoko mabiro neno ni jogo eko makoro ibiro yud kod tuoche mopogore e kamp kaendi ibiro mi yedhe kaachiel kod bende timonegi thieth ma bende onge gima gibiro chulo ka chenro niendi biro dhi nyime nyaka saa 9 kendo oganda oseyuoro mathoth mokalo Cleophas kendo en mor mara mabedo kod moko kuom jopiny masani koro oseyuoro mar mondo mi giyud chenro mar thieth mar Ramogi TV okelo negi nono maonge chudo Sena Level 4 Hospital kaendi mondo walos kodgi nyiso ni to pachgi en ang'o kaluwore kod chenro mar Ramogi TV okelo kaendi to ang'o ma ginyalo wacho kaluwore kod chenro ma kawuono wakelo negi neno giyudo chenro mag thieth nono maonge chudo Sena Level 4 Hospital kaendi. Jaduong' oyawre biro chao gi nyingi tinyiswa ne kaka in Ramogi TV okelo thieth manono chula kaendi mor mari chalo nade? Wagoero kamano ne Ramogi TV wagoero kamano ne Ramogi TV kuom kelonwa thieth. Wan joma nie nam kaka jochula ma Mfangano Island masani wan e Central Sub County watimo erokamano ne Ramogi kuom thieth magikelonwa nono. Wan jonam wabor gi lo oko wayudo pek kabisa e weche mag thieth nikech ok wanyal lao oko
kaluwore gi uchumi man malo. Gik moko fuelo medore kaka waidh kata means mawuogo do oko onge. Koro ka Ramogi timo kama to bet wayude machiegni matin. Koro wagone Ramogi erokamano. An mawuoyo ni gi nyinga na an Senator Ndeng' Obala. Achaka rachuonyo to mfangano ka kuro bedo kaka homeland mara nikech achako Dakar 2020 nyaka kawuono. Erokamano. Jaduong' kapok adhir ng'ama chielo, tuo mane mosebedo ka chandi ma kawuono dwaro ni chenro mar Ramogi kelo kandi yude konyruok? Tuo machanda sana ita odinore kon gi koni. To gi tuo ma bende jothieth masani luongo ni arthritis. Omako tienda koni nyaka onding'a. En tuo machanda e nam ka. Erokamano. Erokamano, mano en achiel kuom tuoche ming'iyo ka kendo ibiro yudo konyruok kapok chenro ma kamano rumo. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ne kawuono Ramogi TV okelo chenro mag thieth nono maonge chudo e chula kaendi. Pachi en ang'o kalo kod chenro ma kawuono okel kama yudo thieth nono maonge chudo? Ago erokamano kuom Ramogi TV. Nyinga karawe nyinga Rispa Otieno. Ago erokamano maduong' nikech ukelonwa thieth kendo thieth manono. Walemonu ni Nyasaye oritu. To gima chandowa e dho nam kaeni kaka onego watim wayud thieth maoko nikech piny odak kodwa marach kaeni nikech nyaka yud means madhi kodi kamoro to samoro pesa be iongego to dendi to chami. Koro wan wago mana erokamano gima utimo ni Nyasaye ogwedhu, Nyasaye oritu kendo wachak wayudi chieng' moro kendo ka uchak uduogo wayudie thieth machalo ma kawuono ni kendo utimo maber. To gima chamowa an awuon tiendena ema chama gonding'a to gi lwetena gi okagimaki tich maber gik moko maber. Koro wan wago mana erokamano ni thieth ma ukelonwa ni wayudie yien mondo konywa mondo wamedie godo ndalo. Ago erokamano kuom Radio Ramogi TV. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom madhibiro chaka negi nyingi ting'iswa ni ang'o manyalo wacho kalo kod chenro mar Ramogi TV okelo mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e chula kaendi. Ago erokamano ne Ramogi. An nyinga Pelista Kach. Koro Ramogi okelonwa thieth tago erokamano nikech asetuora awinjo denda karach. Koro nawinjo ni Ramogi okelonwa thieth koro adwa kawo gi erokamano. Ago erokamano. An gi tuo mar baglatis mar choke mar chogo ramo denda to gi yamo bende koro sani tiendena gi omako kuota to nyaka iya ok awinj maber nyaka wengena koro denda winjo kalit ahinya. Koro ago erokamano kuom thieth mukelonwa omiyo ka nawinjo aringo matek ang'e ni ang' nanwang' resruok. Kilofas kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak ya ka wane paro mar ng'at achiel bo chako gi nyingi ting'iswa ni kawuono watimo thieth manono maonge chudo kaendi. Ang'o manyalo wacho kalo kod chenro mar Ramogi TV okelo ne jodak ma chula mfangano kaendi? An be ago erokamano arawe nyinga Spirina Dhiambo Ojore. Tago erokamano ne Ramogi adi wawinje mabor mang'eny. To kawuono ni gikelonwa thieth mondo thiedhwa mondo wan be wane pogruok mar dendwa ramo to wanie chula. To koro ka godegi wawuotho mana gi luth mating'oni e ka nyalo wuotho ka onge mano mtoka onge gima nyalo kwang'a mana ni ludha ni ema nyalo kwang'a. To Ramogi kawuono kelonwa thieth nono mondo omi wawinje maber kawuono ni wan be wayudie pogruok nikech yien wawinjo mabor tiende wabe ramoa onge kaka ayud yath gine prensa ben malo onge kaka dhi kuma dhiye pesa be aongego. To kawuono ni Ramogi okelonwa thieth manono wan gi ramo kalo kata watuo to waneno maber nikech gigi nyocha waneno gima ne TV to nok wang'e ni gini chopirwa ka. To wago erokamano mang'eny ni Ramogi morowa odiochieng' ma kawuono ni. Mane momiyo ahero. Erokamano ahinya. Kilofas aneno paro kineno ka mor okwako jodak ma kaendi moyuoro mondo oyud chenro mag thieth ka iwinjo ka giwacho ni thothgi ni kod tuo mar arthritis kata tuo mar nyamuoda mosebedo ka chandogi. Mano achiel kuom tuoche ma bende lakteche ka kod jolony e sekta mar thieth biro ng'iyo mar neno ni giyudo kony maber ka achiel kod chiwo negi yedhe kaluwore kod tuoche mosebedo ka chandogi kamoting'o tuo mar arthritis miwinjo ka jolongo gi
podwago tuo mar pesa kod tuoche mamoko mabende thoro ponde dhano to thieth margi bedo matek mokalo. Podwago kambi kandi kendo pod wang'iyo ni to ere kaka chenro ni biro dhi nyime kalore kod chenro kalore ni sani koro thieth osechakore kendo nitie jolony kaachiel kod lakteche mane kolony mararieya tuoche mopogore opogore mosebedo ka chando jopiny kendo kang' chopo sa 9 mar odhiambo to biro yudo ka oganda ma kaendi oseyudo thieth kendo giyudo konyruok kalore kod chenro mar Ramogi TV okelo mar chiwo thieth manono e chula kaendi Cleophas. Ai, erokamano ahinya ele bich bage yo makare kendo en mor marwa ka jopiny bende mor kamano. Wambo yudo mor e studio kar ka in bende ang'e ni yudo mor kama intiere kar kanyo. Higni 2 osekalo are chak timo tich maber ahinya e kaunti ma Homa Bay e wang' jowi mar Ramogi TV. Puoch gi paka ele bich kuom bage yo makare kamano. Waweyi thuolo idhi manyo weche mamoko matimore kaunti ma Homa Bay. Ahinya odiochieng' ma kawuono ang' wadogire mondo mwinjane kata ka jotend kambi mar Media Services bende kantiere kar kanyo ang' watudre kode mondo mi okonwa mathoth kaachiel koda ka lakteche mabende ntiere kar kacha ka medo menyo kendo manyo tuoche mantiere kuom oganda modhi kacha mondo mi yudane pim mondo mi yudane resruok. Joyce Oduor sani koro wachaka koro twak jowa koro winja gik matimore kar kacha en Ramogi astu gibe ka giwuok ka ndege kabunde to gichopo kanyo makana ni wajiwo jogo manitiere kaunti ma Homa Bay mar mondo mi chenro makama kik wegi oko. Wang'e ni sani en mana saa dakika matin kende to chopo saa 4 mar okinyi. Sa dwa ringa piyo to saa 9 ma midhiambo chopo. Miyo chenro makama kik we ng'ata oko. Mano chenro mar chiwo thieth manono madhi mbele e od thieth mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano adwa ni wadonje to akoro achak kod bada makor ka koni ami thuolo Wycliffe mar mondo mi pakrinwa ma thuolo minyalo pakri godi nyiswa ni Wycliffe to en ng'a to timang'o buore Nairobi ka inyalo pako nyaka kumia e thuru. Sa erokamano Joyce, an Wycliffe Ochieng' Aloyo agunya kach kabodho muke kadianga Nairobi kata johala machiegni ahinya. Wadhi korka kori Beryl in bende papen mari. An Beryl Kanyiko awuok Nairobi kae lakini dala wa en Bondo Sakwa. An nyar director ma Soweto Ebenezer Academy. Lakini Nairobi karka anja ohala au so lewni. Cleophas nyiri kabilunga ni Nyabungu nikech ang'e ni jo Sakwa Bondo machu ilunga ni Jobungu. Nyabungu. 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 Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Henry papen mari. Erokamano ahinya. Nilonga ni Henry Omondi. Nyinga mapakrago ilonga ni Henry Daktari nikech Nairobi kan japuonjre atimo medicine kata thieth. Ana siagem kamoro ni Sirembe. Piny momi ahinya piny manyang chieke, mogo chieke, rabuon chieke, gik moko te chieke. Koro an jo all round. Aya machiegni ahinya daktari. Wantiere kod daktari okinyi ma kawuono. Wamba kia ni wapaki apaka ni daktari kalori ni wacho ni sechako pakri kitieko tiegruok. Ang'e ni biro bedo daktari mantiere kod lony mar arieya machiegni twak mar okinyi ma kawuono. Cleophas korka kori koni. Aya erokamano ahinya wacho mano Henry Omondi. Aya erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mondo ichop kar ka nyakora Ramogi jwang'a migi thuolo bende kora koni mondo migimbe gi hulre ne nyakora Ramogi jwang'a chak mana kodi Florence. Ikoni ga kona te. Minyalo wacho e wang' jowi ema ang'e wachi kipakori bende machiegni. Erokamano an nyinga Florence Akotho Bare an nyakano Kabonyo nyako matek totar nyako mamuol an ja ohala Nairobi kae to benda tiegra e mbalariany ma Technical University of Kenya. Erokamano. Lakini negiwe wachno mar tek totar nikech kaneni kama to kitar kuom wacha adiera. Muol ne mayudo. Muol no to adiera lakini tek totar no to weri godo. Erokamano ahinya Florence kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kawuono. Robin an kuomi koro papen mari. Erokamano. Iluonga ni Robin Nyunja. Jasuba modak Migori Kadem. Jirani Walter Nyambaga. Jafwambo matene ahinya. Nairobi ka anja tiegre mbalariany ma Kenyatta. Kenyatta kono an gi lemo moro no podna. Nitiere moro ni duol matayo Rowere. Kamotingo ker gi joma moko. Koro iluongo ni Kusa. Kusa kanyo an clerk 18th Congress manyo rumo. Koro sani 19th Congress emantie. Kamano. Koro amor mar chopo Ramogi ka odhi mbeko mar ariye. Erokamano. Amor jasuba madho. Mudak Migori koro chuna nyako wacha makare. Ago erokamano kuom thuolo mar biro mondo ibed kod wachiel e Ramogi TV ka wadhi alo higni 2. Aya Ellen
wacha te kawuono ulini nyako Ramogi Jwang. Erokamano ahinya Cleophas. An iluonga ni Helen Akinyi Obongo. Dala mar Kisumu, Chemelil, Kibigori. Anyaro Obongo maduong'. Mano ng'at mong'ere ahinya. Ong'a maratego Kibigori kachacha. So, Nairobi kaendi an jafwambo. Asomo KMC. To sani antiere Royal Media kae. Machiegni to. Ino mano bende japuonjre ma wan godo e kambi kako tiegore weche mag fwambo e yo makare. Kata kamano nisetieko skul do? Setieko skul. Koro bera jo skul wachaka tu. Wachaka kodele. Achak gi Helen. Helen na isebedo iwacho ni sani koro in Royal Media ka itiegori jafwambo. In kaka jafwambo higni 2 koro nyaka TV mar Ramogi ne chakre. Inyalo nyiso ni ponono en chenro mane mar Ramogi TV kelo ni makare minyalo wacho ni kata minyalo puoyo e yo maber. Erokamano. Ramogi kaendi ahero chenro mar penj laktar mbak ndalo. Thum Dagmor, and very entertaining. To gimomiyo ahero penj laktar puonjo ahinya kuhusu ngima. Omiyo puonj dala kachacha joma tindo, joma dongo. Mbak ndalo bende puonjo ahinya, puonjo joma mine, chenro mar mine nyalo. Omiyo bende entertainment. To also news. Mane chal mar wach mosebedo kanye thuolo mar higni 2. Ini nyalo penjori kanyo ni higni 2 gik mage manyalo bedo katimore. Gik mathoth nyalo bedo katimore kacha, lokruoge timore mopogore mano ka wantiere kar kae. To kuom Wycliffe Aloyo osebedo yo machalo nade higni 2 ka isebedo ka iluwo Ramogi TV e kindegi duto, ka in e mbui kacha mag Ramogi TV, ka iluwo jofwambo mopogore chal mar wach osebedo mane ma isebedo kacha kineno arene wachaki higni 2 mokalo sana. Erokamano Cleophas. Ramogi nyaka ne chakre ntik mang'eny kaka wan community mar onagi. Tik wasepuonjore mano ok wang'eyo. Koch kwa chako kata gi wan weche ma mikelo gi rabala. Wang'e chikewa kaka wan onagi, culture kuma nwa gik monego watim. To wan gi kaka wache nyithindo be. Nyithindo osekonyo koch kaka nyithindo sano ng'e dholuon koch gineno Ramogi TV. Osekonya kabisa. To gi weche moko mag ohala bende nuengo marwa nuengo ohala koro osekonyo kabisa. To gi korka vijende be gima osekonyo ahinya en yudo content creator. Yudo ka osemiyo wang'eyo jothumbe, waseng'eyo jomoko matimo sani moko bende osegerowa kaka wan onagi. Koro Ramogi osedhi maber kendo wagombo noendelea kendo wagombo med time chenro moko kamano. Abi korka kori Florence. In korka kori Ramogi TV e chenro mar higni 2 makoro wasebedo ka watiyo. Isenene yo machalo nade? Kuom higni 2 mar Ramogi TV osebedo ka tiyo. Naseneno lokruok kian kaka jategre mar thieth. Nikech atimo nutrition. Koro penj laktar osekonya ahinya nikech iyudo ka ikelo lakteche kata jok motiegre e sekta mar health kanyo to opuonjowa nyaka gik ma samoro ok wayude class. Koro iyudo ka kata dala kochacha iyudo ka ng'ato ne suffer from hypertension but ikone kaka hypertension nyabedo managed, ikone kaka gik ma maybe nyamedo hypertension e ngimane. Koro danga wach ni Ramogi TV osekonya e weche mag tiegruok. Erokamano. Matiende ni kokalo kata wanyalo wacho nokonye bugo. Bugo mapono ne kata gap manyalo bedo mok yude class kacha. Kiketo Ramogi TV sa 12 penj laktar kacha mi tiegruok makare. Dong mano ber Cleophas. Mana kaka timore iwacho kanyo ni meyudo sani bende ikawo matin kiyudo ma odhiambo chaki mede wiye kata ka lakteche obire Ramogi TV en mor maro ni yudo kar kacha. Iwacho ni bende Ramogi TV ka bende watiego ji. Koro kwasetiegi miwuok oko class kacha bende dhi yeche penj. Koro iwacho lakteche luwo ni ng'a iluongo ni Dr. Aaron Palo marikuiti afya Kondele. No wacho nade. Wacho ni pare gi dholuo to koro yole mana gi kisungu mang'eny ma kisoya. To dhi ni mana yo makare. Higni 2 gigi timore. Mano pami kata gik moko mane ikidhi kanisa to winjo mana injili kiyalo to kidhi timo siari paper 1 kata paper 2 to koro mano yalni gi evanjili mawuok
kitabu mar Luka kata kiwuok kacha barua mar Timotheo kata giwuok ka gidhi kanye kitabu nuntie mar Paulo ma Paulo ndiko ne jo-Korintho tiologi aola kama gintiere kar kanyo thuolo ma gigi duto ntiere. Robin kaka japuonjre isebedo kiluwo Ramogi TV, obed kacha e mbui, obed kidok dala e gwenge mopogore opogore kama gintiere, deyud gi e yo machalo nade kata dikete pim mane Ramogi TV thuolo mar higni 2 nikech wacho ni jopuonjre ahinya mane mbalariany ok gida wacho dhogi gidhi kumoro to dhok mamoko muonyogi to koro wacho ni jasuba isebiro konde josuba udhomun kon wan gi jasuba moro ka setulali wacho ni en jasuba josuba ok wach dholuo to wan gi jasuba mong'eyo ma wacho dholuo kaka in Robin koro intiere karka ni wach na higni 2 mag Ramogi. Mokwongo erokamano kabisa. Ramogi oya mabor kendo ng'ama nobiro gi paro mar kelo nyaka nini wang' jowi mar Ramogi ni wamiye puoch gi pak kendo ka jatelo mede kata mana cheyo odhi malo kabisa nikech ineno ka wan gi dhok mang'eny to dholuo en dhok mar 4 e Kenya to kabila mamoko to king'iyo kabila mamoko mang'eny go gionge gi wang' jowi to wan kaka onagi wayudo nyakalondo marwa ma wanyalo goyo mbaka ma wache gimoro amora. Koro gi nyaka sani anyalo miyo wang' jowi mar Ramogi atamalo mudhuro maditama kata lieko. An japuonj to apuonjo Rusungu gi literature. Koro ahero chenro moko kaka Injili Kalo, nitiere Ngoma Waki, nitiere Thum Dag Mor. Ineno ka literature dili gi gik machalo kaka wer. Koro amor ka jo wer mamoko kaka jogo machako wer moko ng'ere e pinje maoko. Koro ka gibiro ka to miyo gi thuolo ma ji te ng'egi nyaka pacho kocha. Ineno gi e piny mangima. Koro an kaka japuonj amor e chunya nikech nitiere kidienje mang'eny dang'a kiet gi machiek 2 joma mor ka jowete gidhi maber. Namba 1 en japuonj puonj nyathi mogol fuo moyud rieko. Namba 2 en laktar othietho jatuo machangi ng'ato ka ng'ato ni mana gi gimohero. Machielo manyalo wacho en ni Ramogi TV osepuonjowa mang'eny kabisa kendo king'iyo nitiere iwacho nang' nitiere kanisni mang'eny kaka mag Adwen manosekwan ka, nitiere kanisni mamoko kendo mopogore giyudo thuolo mar biro e iye ka. Wantiere gi mony gin jokwaya ma pod koka ma pod yot ka giyudo thuolo ma gibiro ka. Wan kaka jomane oko kocha waneno gi kendo wanyalo kata luongo gi gibi e kanisni wa gitimre nade giwerno kaka na Jadwen ahero wer kamano. Koro ka aneno kwaya moro maber ka wer Ramogi ka wanyalo tudore kodgi to waluongo gibi kata kichewa kamano. Erokamano ahinya. Iwinjo kaka owache japuonj puonji golo fu e wi bedo maber. Laktar chuo sindan othiedhi kendo ichango. Jofwambo watimo ang'o? Wan wakeyo weche Cleophas, wayudo weche matuche kor gwenge mopogore opogore to wakelo gi achiel kachiel maonge lewo. Mane gima watimo. Kae to oganda bedo gi ng'eyo. Yes, mane gima watimo. Wawinjane korka Beryl in higni 2 koro nyaka ne wachak tiyo kaka TV mar Ramogi. In isebedo kinene yo machalo nade? Iwacho ni in ja ohala. Kendo nyar director. Erokamano. An higni 2 Ramogi osekonya ahinya sana. An nakiaga dholuo. Wan jomoko mane wacho ga ni awinjo lakini ok anyal wacho. Amen. Koro sani ang'eyo loso maler dholuo ba wacho ba winjo be maber. Then korka hola be osekonya ahinya. Omedo na akili moko mang'eny, paro bende. Then ahere nkech omedo nkech omiyo rowere omiyo rowere time mar expose talanta margi. Omiyo be wang'e koro ngoma mang'eny mag dholuo mago koro.
Iwacho kanyo makare ahinya. Momora mogik kanyo Cleophas. En ni nokia dholuo. Gine jok ma jomoko nowacho ni jaluo. To wacho ni yes, nasikia lakini sionge kinde mago rumo. Mane wacho ni mago nyabedo ni gin sunga. Magite kana wacho ni en sunga, tena adieri. To ken sunga. An ok nasungra. Kata kamano kokalo Ramogi TV nyaka sani koro inyalo lose yo makare. Be momiyo kawuono en ka ok iwinj kowacho dholuo makare. Onyalo goyo mbaka gi jo bungu. Kodok bondo. Ero kamano ahinya Beryl kendo komido thuolo mar biro Ramogi TV mondo mwatwagi. Kama tie kod Henry. Ramogi TV higni ariyo ni osedhi kodi e yo machal nade. Imbe chieng' moro in gi lek mar biro e penj laktar. Ng'eni kinde moro kaka Joyce oseretire. Ok awach ni chiegni. Ka kinde ochopo. Ponono in higni ariyo osebedo ni machal nade. An wabedo Ramogi. Ero kamano ahinya. Ramogi TV higni ariyo. Mokwongo kata kapok awacho gimoro amora. 29th nosekalo lakini happy birthday pod anyalo wacho no. Ramogi TV osetimonwa madongo adier. Personally kaka japuonjre matimo medicine kaka be sewacho penj laktar en chenro mosemiyo an kaka jachiw thieth owadwa wacho nati jo laktar en ojo sindan to ng'ato chango. Ng'at midhi chuo sindan no en kanye gine jopiny ma Ramogi omiyowa access to kaka sani kawuono Ramogi ni Homa Bay. Iwinjo kaka jodongo moko wacho kacha en gi tuo mar arthritis, en gi tuo makama. An sache mane class kacha, somehow an ntiere disconnect mantiere go gi patient sani, kaka an japuonjre. Koro ka Ramogi kelna penj laktar, anyalo neno kaka patients respond, tanyalo neno ka jok motelo na area mar expertise mar thieth kae loso gi jopiny kaka gi connect with the patients. Kaweyo mano, ntiere mahero sana to norumo thapki. Jowadwa thapki. Yes. Omi memories. Abenu nyalo yudo yo ma unyalo duoko go thapki wachaka ne kendo. Wachaka ni thapki. Thapki notimo maber ahinya kuom kelo oganda onagi kamoro achiel. Anyalo pare odwa kacha sachiel koromo waneno news. To news no koru maruma ni sario kila ng'ato kata ioro ng'ato ni dhited ng'ama dhited onge. Kila ng'ato dwa neno thapki monde. Binya ka sadek chop eka koro wachako timo gik mamoko. Anyalo paro ni wan nyaka giguok mune wachako badiki. Badiki. Chutki. Koro noriwo wi oganda kabisa. Ineno kaka familia joot nyalo bedo kamoro achiel mondo wayudare gima okelowa kanyakla. To wan nyaka gi injili kalo chieng' Jumapil gokinyi mang'ich. Sama ikora mar dhi kanisa, wende go kuongo kelo chunya machiegni gi Nyasaye. Maka chop seche madhi kanisa, adhi mana gon Nyasaye winj kwayona, to Nyasaye osewinjo ywakni. To bende chenro mar ohala, naneno osiepna moro nobedo noyudore Ramogi TV konyiso hande to mano kende yuda thuolo mar mondo mi nyiso handi no nomiyo oting'ore malo kabisa. Koro Ramogi TV osebedo very key e promote economic growth mar our nation kaka onagi. Waseyudo kaka wanyalo dongore, kaka wanyalo yudo pesa kaka wan rowere bende. Koro anyalo wacho kidwa na amia Ramogi kwa natamalo okanyal mi 100 but anyalo mi 97 kadhi malo. Ero kamano. Ero kanyo makare ahinya. Gin nyaka giguok miluongo ni thapki, chutki, gionge shradha. Gichake moro chani wantiere kod choti shradhani. Chani wan gi choti sardani. To wan gi choti sardani, wan gi kijana moro kanyo matin. Iluonge ni Yuvi. Kata mane wane odwa an gi owetena matindo. Yudo ka wachakore nyinge. Ini nchusi. Aliluonga ni badiki koro lure gi timbe wa characters magwa, timbe wa kitwa kaka gibedo related gi jotugo mane tuk thapki no. Koro neno ka en character marach te kin ngama wiye tek ge e ot kar kae wasemna mi nyingino. Onyaluonge ni Bihan. En Bihan Pandey.
Pio pio. Erokamano. Chenro no bende kano mori nyakora mo jwan kik bed gi kibaji ni mar kambi mar All Media Services kae wami thuolo mar luwo gi kata bange. Dhi download app mano mar View Sasa. Donjie ka nyalo ka chenro mokalo. Inyalo thuolo kata mondo mi download gi kata yo bende sadonjo kar kanyo inyalo luwo gi achiel ka achiel. Choti sadha ne jok mapok oyude download uro app mar Citizen Digital. Unyalo yude wano kwa kile live YouTube marwa kata Facebook to ki download app mar Citizen Digital idhi kar kata tidhi do kidieny mar live Ramogi TV. De koromo sa achiel sa 2:15 nyaka sa 2:55 te yude kata achiel ka achiel. Koro kibaji go ni ndara tipe yude nyalo yude kama chalo nade. Kidieny ma chope sa nyakora mo gejwang onego bedni wakaw yueyo. Kendo yo makaw sani en mana ma yueyo matin. Kata bang'e ka waduogo to akoro wadatede kama no wawinjo sigana ng'ato ka ng'ato higni ariyo ni bende osebedo e yo machalo nade. Koro wawacho ni kichiwo atamalo 97 adek mokichiwo ni okichiwe nang'o to kokichiwe wanyalo bere e yo machalo nade. Ayudo ote machalo kamae mopogore opogore madonyo ka ng'eni mokang' wasom to ma pachi ja era mar Ramogi TV. An ng'ato ka wiro ka iluongo ni e Facebook mar Ramogi TV nyinge Victor Wa owacho ni lakini chenro mar mbak ndalo onego gole oko mondo kel program moro. Paro machalo kama kukel ikele nang'o tere kaka inyalo bere mondo mi ochope yo moro makare. Mano kuom ranyisi okere sa mane mage paro mantiere kar kato kata kama nyakora mo gejwang iwacho ni chenro ka chenro ni gir mlongo ni TA target audience koken mari irito mari kochopo tikwanyo machielo digo nyime dong. Aya Victor waote mari chopo kata kamano mathoth pontie wakawiyo masani ka waduogo twak podhi nyime kete manaka. Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye kona value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Hanoje oteka ingene katoti kwa Ramogi wangu omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani lira unyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, ngesu kangesu, sangwenu tieno. I feel like they want the best for me. Mondo iyud wendani kaka sikiza timu mari di mana *860*418#. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Machiegni kendo nyakora Ramogi erokamano kuom medo bedo kodwa e twak marwa
mar ariyo chenro mar mbako romo kamotwa kod rowere e kinde mar Ramogi TV hingo higni 2. In bende kamoro amora minenowa wanyisi no kwa biwei oko. Wasoma ne moko kuom ote ma uchwalo no kinyi makawuono. Chak kod ote mokwongo kanyo mar Rozi Nyatenga. Wacho kanyo ni kabisa Ramogi akenen KBSA Ramogi channel natinde jirende lagi penjo ni in Ramogi TV ema ihero ga keto. Aduoko gi ni yes kama kawa ala mano ote mar Rozi Nyatenga. Brian Techniques bana mwenyewe wacho kanyo ni an kaka fan mar Ramogi meduru bedo gi chuny no. Ramogi TV namba number station edwa number station waor ni koso number chiel number 1 station erokamana inya Eriko Keyo Kizito wacho ni antiere twak Ramogi TV odwa kama wakuothe kaka oganda. Odhi nyime Ramesh Kalmesh wacho ni osekonyo rowere maber sana comedy part of it nyakochia aneno kaka Songo loso mogo kanyo ma ok yot. Surprising artist be aneno ka Ramogi TV inua. Simple Boy Stevo ema pok uluongo nwa ng'ani okne Ramogi. Okone Ramogi. Okone Ramogi. Wasekelo Stevo Simple Boy nyadiriyo. Stevo Simple Boy sibire rupiny ka diriyo kwa wuok kar kanyo osebire thum dag mor osebedo kar ka Jako yugi wasetingo malo. Engineer Lazaro Kanyambok ni giote ka Joyce. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni kane abedo e panel kodu during your first anniversary donge nyalo paro mano ang'e ni Cleophas ne mo luongi kanyo. Ne akwayo mondo chak chenro moko madonjore kod youth especially seche magintiere kod leaf kama mondo gipuonjre luo kitwa kod timbewa mar luoro jomadongo, luoro chwero remo kod luoro timbe kuo. Chenro aina ni inyalo ket kata in form of kipindi but between saa 5 nyaka saa 7 kata dichiel e week. Gini biro miyo ok gi feel ni Ramogi ni Mabuda only. Oketo kanyo Mabuda in quotes. I think Ken Muga kod Jay Bonyo are watching. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mano mana paro mar Engineer Lazaro. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni asedonjo Cleophas mos na Joyce mos. Akao mos. Kachiel kod welo duto mos. Cleophas amor gi Ramogi TV lera dua. An gi manyalo wacho ewi TV mar Ramogi en ni oseketowa e opara manyime ahinya kotudore gi lipode mopogore pachoka. Erokamano. Ote machielo mar Ralix Mado wacho ni Joyce kod Cleo an kaka rawera Ramogi TV osemora mang'eny sana thum dag mor ng'ejo thumbewa kod mbak ndalo. Chenrogo osemora sana ka an Nairobi Donholm. Wia ok nya wil gi mama na Alice Matthew mohero chenro mar pur gi pith kod weche manyien milando. Oketo kanyo #Ramogi@2 happy birthday. DePaul Vincent amor gi jo Ramogi TV kendo amor kaka gikelo news sana Trevor Mbicha kod George Bati gi kaka Nyambaga chieloga mbaka ka en reporter. DePaul iniluweyo makare Ruth Nyathi Ochieng ni giote machielo. Ote mogika Ruth Nyathi Ochieng wacho kanyo ni happy second birthday Ramogi TV osebedo mondisore chenro beyote anahero mbaka oromo rupiny penj laktar mbak ndalo Ramogi night. Ramogi osemiyo nyaka de gi jodongo mandala winjo kendo neno weche manyien e yo makare. Ujiwo rowere kendo wageno ni ubiro medo luongo rowere studio mondo mbaka omed gore. Wakwayo mondo uluong moko kuom johera magu bende obio goe mbaka kodu e studio. Awinjo twak ka anu moja. Mano ote malewa ahinya kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng. Ote gi pod thoth ka gintiere kar ka Angelio Anyango gintiere kar kanyo e mbui mar Facebook mar Ramogi TV kama medo nyise oganda ni gin gik mage matimore. Iyudo lendo makama achiel kachiel e mbui mar Facebook. Bende samoro Joyce sama na manyo nyidendi man ka sama manyo waketo post e Facebook to wacho ni oyo manyo uru nyidendi adek manyabire Ramogi TV ka to yudo simbe ntie modonjo ntie mogocho mobire inbox ne kaka uno pod dwaro thuolo mar chopo karka wakawe thuolo ni mar gonwero kama ne jogo maluwo e mbui wa mag Ramogi TV kamoro amora mauntiere usebedo kodwa usegolowa ka wantiere gi 0 followers nyaka sani kama wachope mawayo 200,000 mano ka wane Facebook acha YouTube bende luowa kendo subscribe untiere kacha moyo 75,000 wagonwero kamano kod Twitter Instagram kacha kod ka TikTok wamed mana sirore kendo watingre kanya chiel kanti gino midwaro cheno
midane mondo mi ogwelie to lony mari ni kare kode nikech ok dibed daktari mathietho tina luongi e siasa chieng' wuok tich kata jalony weche mag pur tidana keli penj laktar mondo wachane kaka ithiedho arthritis ok obede moro makare koro kalure gi lony mari koluongwa iri bobro mana manyi to uduto ma en TV ma en Ramogi TV kawuono antiere ka kinya bedo na onge to Ramogi TV nyaka dhi mbele ka intiere kanyo kaka jara mar Ramogi TV to mana kaka Eriko Keo Kizito bende wacho ni ma en odwa kama wakuodhe penya wagoyo mbaka kaka joka ng'ato mbaka mwagoyo kinde duto gin mago makelo lokruok e yor dongruok kendo loko ngima jopiny e yore mopogore opogore kaka waseyudo ale abich gi sani mar mondo mi wawinjane ni to ang'o matimore Sena Level 4 Hospital kata kamano pok wayudo ale abich kata kaka ne waseng'isi nyaka Ramogi Ajwang' wabro bedo kwadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi walu chenro mar thieth manono madhi mbele e od thieth mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay. Cleophas Dongoro wadhi mbele kod twak marwa. Koro kine wadhi nyime kod twak nyaka Ramogi Ajwang' gima nyaka wang'e bende en ni okenge duto kosetimgi atamalo ma ok ichiwo wiye kacha cha ok ichiwe nang'o tere kaka inyalo buge kata kaka inyalo kete mondo mi obed ne malong'o winjo paro mowuok kuom ina Zaro Kanyambok embo chiwo paro moro ni chenro minyalo med kar ka mondo mi gigi duto bedi higni 2 osekalo chenro gi duto oseng'eyo acha kod Florence tielo mar 2 ni kendo ka waduogo mane mapono ni nyalo bedo kacha ma isebedo kacha ka iluwo kata mogi sebedo kido thuolo mar mondo mine gino madier mondo tim manyien ka koro sano wasechako wuoth mar higa mar 3 kochopo higa manyien sama kama wahingo kendo higni 3 kaka Ramogi TV. Erokamano Cleophas. Ajiwo paro mar Lazaro wacho no mar keto oganda rowere matindo iyudo kaka sani wan gi enough time actually wan gi time mang'eny wan gi seche mang'eny ma iyudo ka ng'ato samoro ne nie class lakini dakika achiel matin mobet godo oko ni onya timo gik mopogre koro kan tiere maybe chenro moro ma wanya keto mar rowere matindo mondo wapuonjre gik mamoko kaka joluo nya konyo kabisa rowere matindo mondo bende kik gidonje gik maganjawa. To kinyalo mana wacho Florence ni podno gin puonjro kaka mage minyalo gombo ni opuonj rowere kalore ne kinde mag ywe wacho ni rowere nitiere kod thuolo malach magi ketho inyalo mana sumo nwa paro nikech ikia nikech ponono inyalo chwalo nwa paro makama to wan betelo mar wadhi bedo piny to wacho ni ne wawinjo ka Florence ochwalo paro maliw kacha we wakete aneti. Erokamano. Paro mokwongo en inya gwelo rowere kaka matindo kaka wan ingeni yot monda yud advice kuom rawera matin kaka Robin moingo yudo advice from someone else ma en senior na koro kawanya luongre maybe unya gwelo e iye kae rowere mopogre to wapuonjre ineno nang'o mano maybe e wi wach kaka drugs ineno nang'o kaka drugs affect wa kaka wan rowere matindo ineno nang'o ma wanya timo e wi wachni ere kaka wanya kao thuolo wa mondo kik wayud thuolo moro amora ma wanya donje e drugs ginigo mana achiel kuom gik ma wanya donje mar ariyo en puonjo ji kaka maybe I'm too much concerned about health issues inya yudo ka maybe nyithindo manyiri iyudo ka gikia maybe timachiel 2 3 to kendo an a mother of 3 boys inya yudo ka joma chuo bende nitie kaka waketo gitenge koro kan tiere puonj ma inya ket mariwo jogi te kaka jo rowere mondo gipuonjre mano nya bedo maber gi pacha. Iwacho kanyo makarenyo owinja ne korka kori Wycliffe in korka kori nyalo wacho ni ponono wan kaka TV mar Ramogi king'iyo kata koda stations mamoko bende wasebedo kwa chopo kiwango mar stations mamoko ma osebedo katiyo kata kamano Cleophas wan number beach dong kipimo kod stations mamoko matende ni wahengo joma thoth ok en ni wasungore ena tich makare mosebedo kwa timo kuom thuolo mar higni 2 kata kamano ponono nitiere gino mineno ni akato ok gisetimo maber to nego beni gitime kama to mai gima nyien monego beni gikelo. Erokamano Jace. An kanyalo wacho Ramogi TV. Ramogi TV 2 years. Waseneno mang'eny. Wan kaka oganda. Tik mose puonjre mang'eny. Mokwongo ratiro mar oganda. Koch ka wuoch ga TV aneno kata siasa.
kaka jotendwa yudo ka Ramogi osekonyo wang'eyo ni japiny ratiro mare ang'o monego bed nodwaro e county government mare, ang'o monego bed ni county government timo. Koro mano waseneno kendo waseng'eyo nikech Ramogi TV. To nitie issues mang'eny ma yudo ka bende affect jowa, kaka weche moko mag jowa ma jinjore manie nam. Ramogi miyo kelo gigo miyo wang'eyo kaka wanyalo solve. Gi kaka nyawadwa wacho issue mag health osebedo ka konyowa. So gima nyalo gombo mondo mi cheti because Ramogi pok wabedo gi pokero platform mar youths ma youth nyalo wacho wechegi. Bilani. To just bana waler Teacher Beach ka Teacher Beach ne wawinjo kwayo ka wuok kuom ojende mantiere oko mano bang' ka wasetieko higa mokwongo mar Ramogi TV. To wacho Teacher Beach mbaka romo. Wakeche ne jogo matindo ne rowere mondo mwago ane mbaka mopogore opogore. Ang'eni kinde mabiro wadhi luongo kendo karka ka onen mana nyasi mar Ramogi TV ma dhialo higni 2. Machielo wacho no ma jofwambo matindo mantiere karka to kelo kumoro achiel joma puonjore bedo lakteche omenyo karka uduto mana kama untie. Koro en adier paro makamano noseyude kendo nosekete tim wantiere kod Ramogi TV ka e chenro mar mbaka romo. Sawa, erokamano. Koro gimachielo manyalo medo kapod waendelea weche mag pur osekonyo kaka oganda. Wang'eyo ni ndalo mane kaka wan monego bed ni wapithe, ndalo mane wagole cham gi gik monego bed ni wapidho mondo konywa. To gi weche kaka sani wan gi El Nino. Ramogi TV osemiyo wang'eyo ni joge wadhi nade, ang'o matimore e ground. To gi sasa na momako kaka wanena gi weche siasa. Ratiro mar oganda mar jo siasa watimo nang'o. Ineno. Koro Ramogi osedhi maber. Jonis ma kelo gik mabeyo waneno latest kaka sama yudo ka job later yudo at least news at late saa 6 otieno. Mano pod ayudo ka ayudo an masawa ayudo news. Agora kama Ramogi TV. Erokamano ahinya weekly kilere yo makare. Helen, kido thuolo. Wacho ni lek man Ramogi TV ntiere godo mar bedo wang' kachelo koda ka it japiny kama gintiere karka. Bende nyalo wacho ni osechopo kare ni Ramogi TV dero osebedo wang' japiny kama intiere karka chako wamenyogi nyaka sani wan gi gwenge mopogore opogore kata kama intiere kane pok ichako kata tiegruok mari koro e yor tich e Ramogi TV karka. Wacho ni dream mane ntiere kane chake cha bende nyaka sani nyawacho ni en adieri en gimoro mosechopo kare osepod wantiere wuoth to ka wane wuoth waber chenro magi. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni Ramogi TV actually gichopo kamoro. Nikech being that nochakore mana higni 2 mokalo to sani wantiere kuma wantiere ni it's a good progress. To show mang'eny connect joluo. Koro anyalo wacho ni wadhi kanyo. Wadhi kanyo. Ageno ni higa mar 3 mwadhi chako ni wanyalo chopo number 3. We can. Yes. Nikech wan gi chenro actually mapik. Chenro kaka ginene penj laktar mbak ndalo gik makelo gik mamiyo wapuonj to kelo youths kamoro achiel bende ber kasto Ramogi TV nyalo riwo oganda joma tindo e mbui. Ing'eni joma tindo ka wan kama ndi wahero social media. Koro seche ma chenro dhi mbele to ubedo live bende. Mbui. Ubedo ga live kinde mang'eny. Mano timore ga nikech aneno ga seche moko kanalo kendi aneno ga ka chenro go un live but so far Ramogi chopo kama ber. Kama dwarore. Iwacho kanyo makare ahinya. Henry ni ema omiyo wa tamalo 97. Ituono wa adek moro. Adek no ituono wa nang'o Henry. Okay. Ramogi TV kama ochako ni mokwongo kane ochakre anyalo wacho ni kane Ramogi TV pok nochako e Luo Nation ng'eny Luo Nation ne okwane station ma wacho dholuo. Aparo kane Ramogi TV pok nochopo mostly ne waneno mana Citizen mane ne waneno mang'eny. Kaka Ramogi TV nochopo e gweng'wa biji te odonja Ramogi TV osekelo na chenro mang'eny osepuonjowa but ntiere gimomiyo mi 97 en ni ma an kaka rawera lek na maduong' en ni mondo aked ni rowere wetena to aneno kuma usetemo timo lakini ok utime sana. Nyocha nyithindo timo penj jo class 8 results nosewuok jo class 12 koreka marking margi dhi mbele. Nyithindo go gi expect mondo gidonje e campus jomoko odhi e colleges to
gima dagombo notim nigi wan kaka jok moseyudo thuolo bod obiro e campus koni adwa ni umiwa thuolo mondo wabi wawuo kodgi wang'isgi adiera gik madhi mbele nikech anyalo paro kane ane e klas 12 gima nene wiya ne nakalo penj kende nokageo nati bang' kasekalo penj ba yiero course machalo kama ang'o madhi chalo mbele ere kaka campus life dhi bedo koro anyalo gombo ni umed engage rowere ahinya e Ramogi TV mondo wayud thuolo mar educate our fellows mondo gibende ging'e gik madhi mbele oko anyalo goero kamano sana kuom medo timo mano ai wacho kanyo makarenya kapok nitie gimidwa meda mapiyo piyo ada jiwo laktar kar puonjo rowere deber bende ka waluongo kaka wawach engineers samoro ng'ato pache moro wacho ni anya bedo daktari lakini ko winjo kaka engineer moro no wuoyo kae kata gi kaka engineer no maybe gik magitimo kamano to nya change kalure maybe gi interest ge onya change molok pache mobed engineer kendo samoro maybe yudo ka interested fashion design but parent to dwani bed laktar koro king'iyo fashionista mobiro kae kata designer mobiro ka to puonjo achiel ariyo adek ewi tich motimo no nya jiwo rawera moro mane passion ne monego be notimo koro a support owadwa malaktar ai Berilyn korka kori ponono chenro magwa mage ma pononi seneno ka ok ber ni to mok makaka mage minyalo gombo mar mondo mi wamed jiwo mondo wamed puonjo oganda yo makare to kendo wamed idho ngas kuwuok e namba 5 ponono chieng' moro wabed kata namba 1 don't clever nyalore Anto kian anyamiyo Ramogi TV 100%. Kecho sekonyo ji many ways. Yore mang'eny sekonyo ji. Kata okokar ke kiwinjo kaka ji wacho kuhusu Ramogi TV, iwinjo mana kimor. Kono ane jogi wacha. Ji wacho yani mor konya ji mang'eny, yani puonjo ji weche mag puonjo go ng'eny kanyo. Koro gima nyago mondo medi iya mar adek ni umeda mondo anini wacha umeda mondo abenda advertise ohalana and fashion and designer the same time benda uso lewni mano koro abende koro umeda bende hivyo wasiudu koro gia mara dekni thank you hero kamana nyingi sani wasiyudo ali abich koro wadhi anene wawinja nene to enango matimore egisani mane kar thieth masena level 4 hospital kama wantiere kod medical camp egine mabende Ramogi TV hingo higni 2 ali abicha agino ni nyaka sani nyalo mana nyiso ni chenro chalo nade e kar thieth kata od thieth masena level 4 hospital kama bende jopiny ochopo mar mondo migi yud thieth manono makawuono TV mar Ramogi obago e od thieth makono abich. Erokamano ahinya chenro mag thieth sama wuoye ni ndi dhi nyime kendo jotuo jogo eko mane kod tuoche mopogore opogore chula kaendi ne ochako molo kaendi saa achiel okinyi kendo pod gidonjo kaendi ka oganda mathoth osebedo kaendi mondo giyud chenro mag thieth mar Ramogi TV okelo kawuono kwaingo higni 2 nyaka Ramogi TV chak bede yamo nyaka sani endi chenro mag thieth dhi nyime kendo nitiere jogo eko ma sani koro yudo thieth kaluwore kod jochiw thieth kaachiel kod jokanyo mamoko ma bende okonyo Ramogi chenro mar loso chenro machiwo thieth manono masani ko dhi nyime Sena level 4 mantiere sub county ma Suba Central kaendi okinyi ma kawuono ne waloso kod moko kuom jotuo ma oyuoro e chenro ma kamandi kendo ne ginyiso mor margi kaluwore kod chenro ma Ramogi TV okelo ka nikech ing'e ni ma en chula kendo giywak ni samoro tuoche moko ma ok nyal thiedhi ute thieth mantie kaendi gineno matek mokalo mondo gikal ka gidhi gwenge mambete kata hospitende mamoko to kawuono chenro ma thieth ma kawuono kelnegi eki omiyo gi fungruok kendo gibiro yudo konyruok kaluwore kod kit tuoche mopore mibiro meny kod jochiw thieth kaachiel kod lakteche mamoko ma bende oyuoro ma chiwo thieth manono maonge chudo ne jodak machula kaendi en morna mar bedo kod moko kuom jokanyo kata Musainya en morna mar bedo kod moko kuom jokanyo kata partners ma bende oyuoro e chenro ma kamaendi ma bende sero Ramogi TV e chenro ma chiwo thieth manono ne jodak machula kaendi ibo chago nyingi tinyiswa ni itie migawo mane to chenro ma kawuono bende no ka ubro chiwo thieth ne jogo eko te masani koro yuoro mondo thieth manono masani koro Ramogi TV kod jokanyo mamoko machalo un okelo ne jodak e chula kaendi. Erokamano kuom ya thuolo ni mokwongo agone Nyasaye erokamano
An gi nyinga iluonga ni Felix Abuya, an achiel kuom jothieth ma Sena mabedo supported gi LVCT. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya kendo wagone Nyasaye erokamano kod joramogi duto te kuom miyowa kinde kendo mondo mi gi supportwa kuom tijwa mwatimo. E osiptal ka wan watimo gimiluongo ni HIV and testing services. And ka wagone joramogi erokamano kuom miyowa support kendo wayudo oganda maduong' ahinya e odiochieng' ma kawuono. Wa ebo migawo mar LVCT wan gi okenge. Okang' mokwongo watimo PNS, Partner Notification Services, mano gi dho sungu. Gi dholuo wawacho ni ka wayudo nyawadwa mapod ni tuo makochni ogore kuome, to wagombo ni joma nyoro mogo e yor hera bende waromgo mondo mi wakonygi giyud thieth e yo mowinjore. Mar ariyo, strategy machielo, okang' machielo en SNS. SNS, what target SNS en ang'o? SNS en gimiluongo ni social networking. Social networking en ni ka waseyudi to nitie jok manyo utimogo achiel ariyo adek e yor menyo, kata e yor tuke, kata e yor gimoro amora. Koro ka wayudo ni in ng'ama ogamo tuoni to wagombo ni mondo mi jok manyo intie go ka bende ong'e chalgi. Omiyo kawuono ni en odiochieng' makende ahinya kendo waseyudo ji mang'eny kabisa. Wang'eni Liverpool VCT osebedo ka kedo gi weche mag lando kute mag ayaki to odiochieng' ma kawuono bende ingo odiochieng' tuo mar ayaki e piny mangima. Kang'eni free medical camp ma kawuono Ramogi TV kod partners moko keto kandi gin chenro mage mag ayaki ma kawuono LVCT temo ne jotuo ma obiro yudo thieth e osiptal kandi. Kawuono watimo testing and is voluntary kendo en free. En nono maonge chudo. Ariyo, ka opo nono ni wayudo jal matuoni ogore kuome, watimo ni thieth nono. Adek, wan gi prevention measures. Achiel, prevention measures gin ang'o? Gin okenge migeng'o go tuoni. Wan gi yedhe ma sirikal okelo nono mwamiyo jal mapok ogamo tuoni mondo ogeng' godo tuo. Wachiwo PEP. PEP en post exposure prophylaxis. Wachiwo PrEP ma bende watimo nono. En PrEP en pre-exposure magi yedhe mageng'onwa tuoni. Again, condom kata raboyo ka. Ma kawuono kendo wasebedo ka wachiwe nono pile pile. Wachiwo gimiluongo ni self test kit kata Oraquick. Oraquick wachiwo nono ma ng'ato nyalo dhi pimore go dala. Mane momiyo waluonge ni self test kit mondo mi wakony family mapok ong'eyo chalgi, nikech jomoko siko ywak ni an gimichwoyo no litna. Jomoko bende ok yud thuolo mar biro osiptal e yo mowinjore. Koro ka wayudo partner ni to wamiyo self test kit kendo wamiyo Oraquick. Yes. Kamana ahinya bende mopore kod LVCT wan kod partner machielo modalos go kandi mar MSF. Steve, we know that MSF has been a great partner in health department for over 25 years in Homa Bay County. Today you are joining Ramogi TV to offer free medical services to the residents of this island to mark the second year of anniversary for Ramogi TV. What are some of the services MSF is offering today in this medical camp? Yes, thank you so much for the opportunity. MSF today is here doing screening for non-communicable diseases, and mostly the non-communicable diseases that we screening today is hypertension, diabetes, and sickle cell disease. But we're also looking at other conditions such as epilepsy for patients who come with epilepsy, and we're able to link them to care. So basically what we're doing is joining the partners here, including the County of Homa Bay and other partners like LVCT, in also providing the care for patients requiring NCD care. Yes. Earlier we talked to some of the patients who have come to seek medical services. They are complaining of non-communicable diseases such as diabetes and pressure. And we have seen last time when we are marking the World Diabetes Day, there was a complaint of shortage of drugs. Today, with severe diseases like non-communicable diseases, do you offer them drugs such as for the diabetes and other non-communicable diseases today in this medical camp? Yes.
Just to mention that a majority of patients that you're seeing here are elderly patients, and these are patients who carry the highest burden of non-communicable diseases, such as hypertension, diabetes. So what we're doing as MSF is we are screening patients for these conditions, and then there are other partners such as the county and other partners that have the commodities. So once we do the screening, we're able to link them to this facility where they're able to get the services, the medications. Okay. But also from the information we get from patients that it's also a challenge for them accessing some of these commodities. Okay. This is an area that requires a lot of attention and a lot of investment in terms of maintenance of these diseases, because these are chronic diseases and they are diseases that require long-term treatment. So that means commodities have to be available for the patients. Okay. Yes. Okay, we have seen a number of patients have already seated and a number of them are still streaming in. Do you think you are going to manage the kind of patients who have already seated for these medical services today at the Center Level 4 Hospital? Yes. To be sincere, we didn't expect these large crowds. We didn't expect that we'll have this huge number of patients. So we are trying our best. We have doctors and nurses already in the consultation rooms. The laboratory is working. So we hope that in the next 2 or 3 hours we'll be able to have seen a majority of patients. But the message is that whoever will not be able to, won't be seen today, is that there's an opportunity within this facility to come any other time and they'll seek care from the facility. Okay. Yes. Thank you very much, Steve. Mano wa losa chiel ka chiel kod mokuom jokanyo masani koro orewore gi Ramogi TV ingo higni ariyo nyaka ne chak Ramogi TV mopogore kod LVCT kod MSF bende wan kod kar tiegruok mar KMTC ma bende osedonjo kaendi kaachiel kod migepe mamoko machalo migawo mar thieth sirkand kaunti ma Homa Bay kaendi mabiro neno ni jotuo te masani koro osedonjo ka kod mapod donjo mondo giyud chenro mag thieth mitsani koro itimo nono maonge chudo. Chenro no dhi makare kiwinjo ka jokanyo masani koro orewore gi Ramogi TV wacho ni kata doko ne jotuo semolo kama ng'eny kendo pod gidonjo nyaka samolo seniendi to giseketo kenge makare mabiro ne ji duto te modonjo e kambi kawuono biro yudo chenro mag thieth nono maonge chudo mana kaka osechan kod Ramogi TV kawaingo higni ariyo nyaka ne Ramogi TV chak lendo e yamo e pacho kaendi. Kaka mano biro duoke studio mondo idhi nyime kod twak king'iyo gigo eko mar Ramogi TV osetimo ni Rowere nyaka ne chak higni ariyo mokalo. Erokamano ahinya Ali Abicha kowuok e od thieth mar Center Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay, kama bende TV mar Ramogi odiochieng' ma kawuono oketo thieth manono ne jodaka e gwengego mag Homa Bay. Nyaka Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo gi sani, tok yueyo waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuny. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyeko ne tie. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech manise ng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV.
naambia watu wangu nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malo tu one after the other, sawa? Tunatatu amelia mayo. Bazen, rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. Naifeel? Naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak maro chenro mar mbaka romo kinyi makawuono. Pod wantiere kae kod Rowere. Moko kuomu bende chwalo paro mopogore opogore ma uchwalo kokalo namba mar 23600 Facebook. Bende wantiere live uchwalo ote mopogore opogore. Paro duto warwako kendo wakaogi gi chuny maber. Kalore ni mago e gik makonyowa e yor dongruok. Ote mokwongo kanyo kwanyalo somo ote mokwongo ama bendi ketonwa kanyo mar Bruce Birigi. Wacho ni Cleo amor gi chenro mar pej laktar. Ayie kod Ruth otayo chenro makare. Aya, ote mar ariyo. Stephen Philip, wacho nan Steve, ma wuod Migori, Suna East. Wacho ni kona Kogwang Center. Ramogi osemora eluwo weche mag siasa. Samoro chenro mar til odonjo to obedo abedo piny kendo wanono kaka Kenya ringo. Ramogi astu. Erokamano. Ote machielo mar Lavenda Aoko wacho ni amoso ute kanyo arito u bondo kai gi chunya. An Lavenda Nyargema ya bondo kanyo wa molo kura achiel kachiel odiochieng' makiny. Wamba biro gi chunywa. Irit chunywa kuchopo kar kanyo. Ng'eja teno sechopo. Purity Adhiambo wacho Ramogi TV at 2 amor gi chenro mano mar penj laktar nikech opuonjo wadak gi ji man gi tuoche mopogore mbak ndalo mora matek to wacho ni maduong' to news. Wacho ni mosna Rowere mane studio kawuono. Robin Nyunja. Hi. Robin, hi. I'm Purity Panyako from Mabei, Korayo. Erokamano ahinya. James Opio wacho ni Ramogi poch kod pak bang' higni 2. Chenro mar penj laktar ber lakini okaw thuolo malach miyo obedo boring. Meduru chenro moko. Ana James Opio okecha kawuok Kombewa. Mano mana patch James kanyo. Billy Clinton kawuok Sombro. Ramogi TV mora gi chenro mano mar mbak ndalo miyo wapuonjore wan kaka rowere. Erokamano Billy Clinton. Janeno machielo Joyce. Janeno machielo wacho ni please consider wedding show mar Joluo. Ramogi TV juu sana. Mago paro. Wedding show mar Joluo bende koro gidwaro. Odonga matin. Gina de some mopogore. Wedding show ni tukoro en mane nyako Ramogi Ajong. Waje de podwane watershed en wedding mara weed koso doyo koso weed kama gintiere nyako Ramogi Ajong. Ote machielo Alice Sanya rawacho Ramogi TV moro chunya nyadi nuoya mae mich mane Nyasaye onagi. Wacho ni mae mich mane Nyasaye omiyo onagi. Wacho ni lain good time. Chenro mamoro chunya en rupeny kod injili kalo. Long live Ramogi TV. Amen. Morino Kal nigi Morino Kal wacho ni rowere go
ketho Ramogi TV by giving you many marks. Anamiyou atamalo 49, mano 49%, nikech pako Ramogi ahinya, may make jofwambo wago on holiday and stop the excellent work. 49% podi waremo 51. Wanyagre wuoth pod bor mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Morino Kal. 51% no 50 plus 1 maika mondo ngato bed jatend piny Kenya chadongi. Wabro chopo kanyo. Aya. Erokamano ahinya kuom ote mag useorogi yo makare kendo kidieny machope sane wadong gi dakika matin apar to tieko chenro. Okinyi makawuono thuolo mamiyo welo mantiere kar ka mondo miang konwa ne weche gi mogik ka gintiere kar kae. Robin Nyunja isiro ote magi jok mantiere kar kacha. In chal ka gimi manyo jo fan mafansi. Oido posta chon. Oido posta chon. Endri oido mare ka onugo kinyi. Aya. Koro kamano bende isedo kar kacha koro wach mari mogik. Wasechako safar mar higni 3. Wach mari nyalo bedo mane wiye kacha kitieko to gin waduto waikuru weche wa mogik ka waduogo to watieko. Erokamano. Nawacho na nyalo miyou atamalo mang'eny. To mana kaka janeno moro golo paro kanyo. Kaka nomiya 100%. Atamalo 100 kichiwo to jotich nyalo bedo gi ng'oyo kaeto giti malongo kaka jopiny dwaro. Koro kian anyalo miyou atamalo 65. Atamalo 65 ni biro yo machalo kama. Nitiere chenro moko kaka kaka sani wan gi choti, wan gi nyako chia. To king'iyo gima kithor mar wach ma gitimo wuoye, en gima kaka jodak e piny masani. Ing'iyo kaka familia odak, ji bedo gi gwandruok seche moko, ji wuondore yo makoni gi koni. To an kaka japuonj, nitiere chenro mang'eny. Aneno ni mano umiya atamalo, umiya pek kabisa. Mano ko onego beni bedo kamano. Pacha wacho ni nyithindo koloro kaka sani koro nyithindo loro ni gibed gi puonj luong kata japuonj kata mar kwano umegi program kusemiyo gi program tiko ni wadwa ni mondo ipuonj kwan e sama chalo kama gima to ok time pile kaka chieng Jumapil iyudo ka choti sadan inu chakri saa 8 nyaka saa 10 titang'e ga be pile to tok news koso ka news podi tok weche manyien masachiel tok weche manyien aneno ni kosemiye pek maromo kamano joma noko nene kor juma itang'e ga chieng Jumapil saa 8 kono ni nyaka saa 10 kono ni kata tang'e chakre saa 8 nyaka saa 9 saa 1 modong luonguru japuonj chemistry sama nyithindo loro magin dala to migi thuolo. Ing'eni nyathi bro hero seche moko inyalo puonj nyathi e skul to kowinjo to nikech dala johero neno Ramogi kopuonje gi dholuo odhi winjo maber kabisa nikech kobiro kata odhi mana puonjo gi dholuo ok obi puonjo gi rusungu to mokiro ako japuonj mar rusungu kobiro puonjo literature to gone gi mbaka kata mag set books set text nitiere ma gisomo sani koro kogone gi mbaka kata gi dholuo nyithindo dhi winjo nikech winjo mag nyithindo an kaka japuonj wang'eyo kaka wamiyo gi atamalo opogore kabisa. Nitiere joma winjo piyo, nitiere joma winjo mos. Koro nyaka inuone kodhi timre nade kodhi winjo maber. Koro kochako nuone Ramogi TV ka nyathi dhi bedo mariek kabisa. Aweyo amako break kanyo. Kamano. Wach mogik kik dog dala go gi kidi nikech poki. Wach mogik kadwa medo kendo Ramogi TV okelo wa kanyakla. Kendo oriwo ji duto. Nitiere nyithindo, nitiere ujende, nitiere jomadongo. Jomadongo ibiro ng'iyo ka sana gihero ga neno chenro mar 111 mikelo gi Rabala Kwasi. Onyisowa kaka joluo kitwa gi timbewa kaka ne wadongo chon. Kokutang'e e wang' jowi mar Ramogi ka to an nokaneno gigo kod wang'a. Koro ka abiera nene ka abedo gi ng'eyo. An bende kapo ni joma dongo sani onindo abro yudo sigana magoyo ne jogo mabiro ng'ewa. Kamano. Koro wach mogik akwayo ji onagi duto te ni Ramogi TV ni mae marwa kendo gine manyaka wagergi. Ibro yudo ka Ramogi TV ondiko nyithindwa mang'eny, omiyo nyithindwa tije,
wamiyogi puoch kod pak. De jogo manenowa, meduru nenowa kabisa. Wako mos chup. Inyalo ko mapiyo piyo saru wadongi dakika 4. Aya, sawa. Ako mos ne jogo jopuonjre ma Kenyatta University te, somuru matek kung'eyo ni mane mkati makiny manoyudi. Jogo manena ka ni pacho, mama na baba na dende lit odhi osuptal akwayo ne mondo awi maber. Mama na kaachiel gi jomoko duto moluore, ang'e ni sani ging'iya. Amosu ni mirembe. Nyasaye mondo obed kodu. Erokamano ahinya. Wachak kod ka wach mogik. Achak kod weekly mana mapiyo piyo. Wadong kod dakika 4. Koro wadwa poge yo makare mondo ng'ata kik wuogo, kik wawe oko. Mana mapiyo piyo. An gima nyalo wacho ne Ramogi TV, umed jiwo wach mar ohala. Ko jogo man gi pesa gin joma timo ohala. Piny igero go ohala. Koro jogo timo ohala, umed enlight weche mag ohala kaka jogo timo ohala nyaka piny kucho. Mondo ging'eno ohala ber, jogo wacho ni ok ginyal timo ohala, gidwa tij ofis kende. Ging'eno ohala bende konyo piny. Koro ne mos wacho ni temo dong matin. Agombo moso joko ndule te. Mano bolo kanyo. An gunya kacho keo kadianga bolo kanyo. Kundule soja. Angini sani Umor Vincent watch gini sani. Mano wakulima, sauti ya wakulima man Kisumu. Wendi, mano maisiz ni Kisumu kanyo. Togi madam na ndala sani chawe dala. Angini sani ge watch kanya gini yagi madegena. Amoso itagoni giro kamano. Erokamano ahinya. Beryl, wach ni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Okay, anaka uma na mos. Ako mos ne mamwa gi nyithinde te. Osea gi jaode gi Vivian Onyango. Erokamano. Erokamano ahinya. Henry, mana mapiyo piyo wach ni mogik. Wach na mogik ni jowinjo mag Ramogi duto te. Agonu erokamano kuom neno Ramogi TV. To happy birthday kendo. Asto akomos ni wacho kar kae ni anayudo posta gokinyi. To kata kamano jok manena no nyonge nyoro ni ana bede Ramogi kawuono. Kora damoso nyaminwa Marilyn Adhiambo ka en e piny Chwele Western. Wacho ni Ramogi TV onego bed medo tego hala en fashion designer. Koro kidwaro lawi moro olos maber, medwa dhi go wuoth, many Marilyn Adhiambo e Facebook kacha. Amoso mama na kan dala nyang'ia. Mano jaod baba na magena ahinya. Onyalo kowino. Achaka moso Holy Church tetete. Mane piny Kenya. Sam kola nen osiepna Maseno School kacha na somo Maseno School kenda ko mos jo Maseno te jo Kenyatta University te. Nyaka Lucy Njeri osiepna my school. Moso gite. Lucy Njeri owinji. Kokiodo. Ng'ano mana kamuluongi Lucy Njeri no. Yorne Lucy Njeri. Nikech enongisa no nena sani koro nyaka mose. Erokamano Lucy Njeri, erokamano kuom Ramogi TV. Aya, weche mogik. Chaka Florence. Wach na mogik en mana duoko erokamano kuom thuolo ma kende ni mumiyowa kaka jo-Ramogi. Ne rawere matindo mondo wawach achiel ariyo adek ne gik ma wasewachogo. Mar ariyo aoro mos ne nyithinda gibet gineno, especially nyathina maduong' owinjo dholuo kabisa. Mar ariyo aoro mos ne osiepega mane asomo godo Nyamira Girls, erokamano uru. Mar adek aoro mos ne jombalariany ma Technical University of Kenya, to kendo familia na madala, both Uyoma Katwenga gi Kano Kabonyo. Erokamano uru. Gihero Ramogi sana, especially jodala wa nyaka saa 7 otieno pod gibet ni gineno Ramogi. Mano cousins. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ellen, wach mari mogik kawuono. Aya, an wach na mogik, kwanza poda dhima na miyo Ramogi 98% an. Yani kechichopo kaendi kao hard work and dedication by the way. So, utimo tich maber, tago erokamano ne kata Royal Media as a team. And wach na mogik wamos jodalawa. Ngeni sani ginena babwa, Obongo, mamwa, Esther Obongo. Nge kanyaka bari nyithinde wate, osiepna ma Cynthia, kod jite manena sani. Erokamano. Erokamano ahinya. Awone mano makelo e giko mar chenro kinyi makawuono. Erokamano kuom thuolo mar chopo kar ka dakika osekalo 55 tok saa 4. Joyce, koro
walunge lunga koro wadhe walunge kanyo to ka walunge Cleophas ada na som ote achiel kae okongiso wa nyinge kata kamano wacho ni amor gi Ramogi TV nikech aneno ka okelo riwruok ne dalawa ne nyalo romo saa 3 ka jipoko chopo e ot to sani saa 2 yudowa e ot nikech chenro mar choti an bende achako guok ni choti ma Prince Jerry Wod Seme wacho ni en Prince Jerry Wod Seme upcoming ohangla artist ambe luonga uru aya Prince Jerry wabro luongi mar mondo mi ibi wernwa ohangla ma iwero kae kata kamano nyakwara Ramogi ajwang'ero kamano ahinya kuom kete Ramogi TV kendo wan mana kamae kata wachopo kama wachope nikech in janeno marwa de onge un de pok wachopo kae to kinde ni ma wahingo higni 2 wakwayo un kaka johera magwa mar mondo mi umed bedo kodwa kama watime marach tunyalo oronwa ote mar mondo mi walosi oriti masani nyika kendo warom juma manyien nyinga Joyce Oduor nyinga Cleophas Loch ja Kisumu kanyakwar mokeo nyaka Chisango oriti masani Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo. Abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Narambo keterumo mabor kie mamara Tano kaya unechunya toloko yambaka Tano kaya unechunya to yudo gimungu togo Amiro ya uchunya ne nyasaye manyalo timo muono ni Atega ya unechunya toko chaya Atego sama ya unechunya To mondo yudwe mar chunya ni kaka sikiza tu ni mari de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Ramogi TV e od jower duto. Unapanga kufanya nini do? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful to Visasa. I love how excited so you grateful. are. I love how excited you are. Visasa wametusort
na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga